Juang mana kaka Salim osewacho kanyo mana mine adek kendo mane bedo shortlisted mano king'iyo lai mano mar jakom non kanyo gi Joy Mdivo non kanyo gi Anna Madi kanyakla kod Lilian Wanjiku bende gibiro meet the threshold mana kaka iwacho bende giromo mano mar tayo duol mochung' ne weche mag yiero pacho kan nikech wacho ni duol mochung' ne weche mag yiero kaka mar bedo jakom wacho ni en kom maliet kendo liet e rang'iny machal nade wakili wacho ni en kom maliet bende momiyo neno kama ka chenro mano mar dayo dho commissioners mago mag IBC neno ko ganda bende oketo mahino to par ni IBC bende kosebedo katiyo e kinde thuolo madirom higni 2 mosekadho nyaka sani. Yes. Erokamano maduong' Sharon. Gimokwongo, just to react on gima wadwa wacho, king'iyo article 250 of the constitution ma provide for independent commissions, wacho ni ka chairman en ng'ama dichuo, vice ne nyaka bed ng'ama miyo. Ka vice versa be is true. Koro it's very obvious ni among the commissioners, 6 of them nyaka bedie joma mine moko. To a chairman be kopo ni oyier ng'ama miyo, to obviously the vice chairman dhi bedo ng'ama dichuo. But koro kwadok kendo e constitution, anawacho ni ing'eyo ni the sovereignty of the people prevails, and sovereignty nyalo bed ni obedo exercise directly kata indirectly. Article 88 machiwo IBC gi tich moningo tim, IBC biro kaka referee. To referee nitiere gik moko ma kizungu danyalo wacho gi dholo ni oningo bed maonge to kaka jaod sisa. Nikech in referee ma preside over election piny ma presidential system ma kopo ni ng'at achiel oyombo to okawete. Of course, NADCO report poko bedo implemented. Koro we go by the constitution. Koro yudo ka elections in Kenya are ethnicized. Yudo ko pile pile ikete e tieng' mar kabila. Yudo ka jo Garissa nigi jogi, jo Nyanza nigi ng'atgi, jo Western nigi ng'atgi, jo Mountain be nigi, jo Mlima be nigi ng'atgi. Koro yudo ka jogi biro together kaso gi form coalitions. To normally kwaseneno chien kocha, coalitions gi kotim elections, iyudo ka giyombre matin kabisa, gi margins matin. For example, in the previous election manyo urumoni, joka no, the number chel gi number no yombore gi 200,000 votes. And 200,000 votes ne mano miyo jatend piny William Ruto ohang kaka ja president ma Kenya. Kingi on that level, iyudo ka piny obarore 50-50. To sama piny obarore 50-50, ing'eyo ni vote of confidence 50% chal ka gima ok oyie gi ng'at achiel, 50% bende ok oyie gi ng'at achiel. Koro in that scenario nyaka bed ni referee bedo ng'at moro ma in terms of conduct mare, in terms of gima wacho, in terms of implementation mag sheria, otime e yo moro ma ok nyal kelo koko. Otime e yo moro ma nyalo wacho ni adieri ka to yombwa. To nitiere weche moko mwaseneno chien kocha kata kwaseneno gi kata e mbui kata e media ka obedo published in some of these papers, utterances ma jo commissioners osewacho chien kocha ma nyiso gichalo ng'at ma in referee to ibet a game. Iketo ne Man U kichwa to Arsenal iketo ne tail, to in referee mar Man U gi Arsenal. Ingeni we should have oningo bed gi ng'at moro ma even your political affiliation ok ng'e. But you know, recently ni neno ka I think there was an editor moro mano wacho ni chairman mar IBC no wacho ni Raila ok nyal kao kom a backdoor. Of course, mano nyiso ni en commission ma was already clouded. Kata kopo ni en commission mzima, to en chairman mano osebedo clouded ni election nyaka dhi on this end. To kwangiyo article 38 of the constitution, miyowa ratiro ni wabed gi yiero ma is free and fair, ma patch jo piny e ma prevail, ok patch commissioners. Koro ma en gima nyaka koro commissioners ng'i. E gima omiyo kaning'iyo weche mag selection panels gi, nitiere facets mang'eny maning'iyo. Facet mokwongo ning'iyo qualification. Qualification ni, for example, do you have the requisite academic qualifications? Thoth jogi tema no bedo shortlisted, ok nyalo bedo shortlisted kionge academic qualifications. Number 2, ichakoro sa interview ing'iyo experience. Iwacho ni Anna Madi, for example, osebedo advocate for 34 years, and within this 34 years, osebedo magistrate, osebedo, for example, chief registrar of the judiciary, osebedo jatend FIDA Kenya kae,
waseno gima osetimo. Koro in terms of governance and experience, waneno ni an osetimo kama kama. Nyachae be king'iyo, waneno ni Nyasaye osetimo kama kama, osebedo implementation mar katiba, nen jakom, osebedo judge mar East Africa Court of Justice, to bende no resign, kia gimomiyo no resign. No wacho ni onge gima gitimo kanyo, of which mano ni gito mang'eny. Nimiye manosara manono. Then wachako dugo kuom jok mamoko, Joim Divo, Asembo be no penj gik machalo kaka, for example, qualifications ne en godo, but koro kochopo korka to nitiere weche moko mane obedo raised mawa very serious. Ni nitiere kaka clients moko nodhi odonjo ne Advocates Complaints Commission. To Advocates Complaints Commission en commission mochiu e Advocates Act, ma koponi, for example, lawyer ochamo pesa ni, koponi lawyer misbehave kodi kaka client, inyalo ringo e Advocates Complaints Commission. Then after that, idhi to ing'iyo koponi oyudi ka in gi makosa, inyalo teri Advocate Disciplinary Tribunal, tinyalo kata riembi. To Asembo, for example, anyise nikech awacho this is a public interest matter, nikech gin gik mano nyayore sa interview. Asembo, for example, no sebedo convicted account moro. To kano bedo convicted account moro, no dhiwa timore nade appeal. Nitiere existing cases moko ma pod dhi mbele e Advocate Disciplinary Tribunal kata Advocate Complaints Commission. Nitiere kata weche mag rent. Mano wachi ni nitiere kaka en gi areas moko, ntiere nyaka civil debt moro mana winjo kiwacho ni noko chulo ma warrants of arrest obedo issued. To no wacho ni en innocent. Of course, the rules of natural justice provides ni everyone is innocent until proven guilty, but of course there is a conviction. There's some interesting thing mane panel openjo ni, for example, kwa rely on the